Dhoudi matinde kaunti ma Migori moting'o Kuria, Luhya, Kisii, Somali, Gikuyu kod mamoko dhi nyime kod nyasi mar kitgi kod timbegi, nyasi ma obagi kod tend kaunti ma Migori. Kopogore kod jiwo rito kit oganda, nyasi ma kamaendi mane obagi sikund sekondari mar yawuoyi mar Tarang'anye bende otigo e kono Uganda mondo owere kod timbe marocho ratich oganda. E kinde ma andra ariyo kochaki kawuono gendi matinde kaunti ma Migori dhi nyime kod nyiso kitgi kod timbegi e nyasi ma obagi kod kaunti ma Migori e gwenge ma Kuria kaachiel kod Uriri. Ogendni matindogi moting'o Kuria, Kisii, Kikuyu, Somali kod mamoko obago nyasi margi e skunde yawuoyino mar Tarang'anya e sub-kaunti ma Kuria West. Oganda jo-Luhya bende obago nyasi margi e skund sekondari mar Mukuyu e sub-kaunti ma Uriri, kama ginyiso kitgi kod timbegi ka oganda bende yudo puonj ma opogore opogore. Jotelo ma opogore opogore moting'o gavana ma Migori Ochiliako ne oriwre kod ogendnigi e kinde nyasi maggi madhi kawo ndalo ariyo. Tunaweza kutofautiana kilugha, tunaweza kutofautiana kimila, lakini kitu muhimu sana ni sisi ni binadamu, sisi ni Wakenya na sisi tunakaa hapa Migori. Kwa hivyo hii sherehe ya utamaduni ni sherehe ya maana kabisa, ili sisi watu wa Migori hapa Migori County tusherekee, tujuane. Jodongo mine kaachiel kod rawere oyudo thuolo mar nyiso kitgi kod timbegi moting'o kit chiemo mane gichamo, kit rwakruok, yedhe mag bungu kod mamoko. Tunataka tuwe kama mbano, kama Wajaluo, kama Wamasai, kama Gikuyu, Kisii, wakiongea neno wanaongea moyo. Kisii Abai Center mawakao cultures gige duto mag culture makuria waketo kendo county government osegere kendo kete kanyo mayo oganda koganda nyalo dhi kendo ginyalo neno gigi, inyisogi ni ma ne watiyoge yo machalo kama kendo ma nithiedhogo tuo machalo kama. Apisa maduong' e migawono mar kit tuoche kaunti ma Migori Ngero Sogwang' wacho ni oganda kitgi kod timbegi gin gigo ma koro nyaka riti nikech gintie kod ber mathoth, gin momiyo kaka kaunti ma Migori koro gikawo thuolo mar bago nyasigi. Kech wang'eyo ni ng'ama onge kod culture mare, mano ng'at miluongo ni mtumwa. Ng'ato ka ng'ato nitie kama onyuole, en gi jok manonyuolego kendo nyaka bed ni obedo kodgi machiegni. Gimomiyo wahero odiochiengni en ni nyithindwa mang'eny oselal kendo gilal oko ka ok ging'eyo ni nitiere kuonde monego gibedie. Odiochieng' ma kawuono wabiro wuoyo kuom gigo mabeyo mantie culture wa, machalo chiembwa mabeyo mane wachamo, machalo gigo mabeyo mane watimo chon. Hii kaunti inaletwa hii ambayo Gavana Ochilo kuleta kitu kama hii ya council ya Kuria Council ni kitu manufaa sana kwa Wakuria. Ngiro gwang' kata kamano ne okono oganda ma oting'o mago mag jokuria mondo koro were kod kitgi kod timbegi mandalogi osekalo ma oting'o nyange manyiri. Kaka kawuono en odiochieng' ma wachope miluongo ni 16 days, ending 16 days of activism against gender-based violence. Manyiso ni nitie timbe moko mwatimo aidha kwedo joma nyiri kata kwedo joma chuo, ma wabiro wacho ka kendo wawacho ni gisani waweyogi kendo wadhi nyime gi mabeyo manyalo miyo wadonge kaka oganda. Tuseme tunakubali hata watoto ya kike wasome pata ya kutahirishwa hakuna maana. Ndio maana yake tunaungana na Gavana Ochilo pamoja na Dr. Mahiri na viongozi wa kule yote, tunataka tufuate mkondo kama Wakuria wengine. Nyasi gibiro mana moto ni nyasi no mar piny Luo machakre tarik 15 nyaka tarik 17 mar dweni e kaunti ma Migori. Nyasi ma piny Luo kod moko mag oganda kitgi kod timbegi ok tigo mana kaka yo mar riwo oganda, to bende itiyo kodgi e jiwo chenrogo mag dongruok kaachiel kod mamoko. Jo-Migori wageno ni dhi time kata maber moloyowa nikech nyasi ni en gima riwo oganda wa mondo mi oganda obed gi duol achiel ka giwacho wechegi mag ochumi kata wechegi mag gero teko mar yudo pesa e piny Kenya ka, wechewa mag tuke ka ji obiro kama to yudo kaka ginyalo keto gi mondo ji onegi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Johala e chiro mahero koro ywak ni ok gine ber mar chulo osuru kaluwore